koni kaendi ni tend mbalariany ma Kenyatta University koro chungo chenro mag somo e mbalariany no e kinde ni magin kod kuyo bang' masira mar apaya manyoro noweyo ka jopuonjre magi 11 owito ngimagi. Jopuonjre manyo tony masira no manyo timore gweng' ma Maungu Voi olero kaka midhiero no nyo jokogi ka moko kuomgi to nyo yudo hinyruok kendo ne ochwal nyaka Nairobi gi ndege ne yudo thieth makende. Jafombo marwa George Aoko miyo ler mar wachni. Kar thieth mamoi e kaunti ma Taita Taveta kai ne wayudo moko kuom jopuonjre mane pod yudo thieth kaluwore gi masira mar apaya mane olal kod ngima jopuonjre 11 e gweng' ma Maungu. The road was a bit slippery, so our driver akajaribu ku overtake, but I think akaona an oncoming vehicle, so akabrake ili arudi kwa lane, but kulikuwa na trailer imekuja nyuma at full speed, so ikagonga the left side of the bus. When tulikuwa nyuma, I think we had the greatest impact of the crash. So I remember people shouting, trying to warn the driver of an incoming truck. Yeah. Then the next thing I heard was a loud bang. Then I was just flying outside. Yeah. Moko kuomgi mane oyudo hinyruok marach ne oring godo e paw ndeke ma Ikanga kiterogi e boma ma Nairobi mar dhi yudo thieth. Ka jopuonjre mamoko 16 pod nitiere kar thieth ma Moi kuma gidhi e nyime kod yudo thieth. Vice Chancellor e mbalariany ma Kenyatta Ngire Paul Wainaina ne en achiel kuom jotend mbalariany no mane ochopo mar luwo wach thieth mag jopuonjre go. Jonyuol ne bende ochopo e kar thieth no kuma ne gijiwe derepe mondo mi obed motang' ne masiche ma kamago. Then I arrived here in the morning and I found it was true. That's how I learned about this accident. Msichana tulipoingia alikuwa katika hali ambayo ni wanting kidogo, lakini vile anazina kushughulikiwa, vile anazina kuona watu wanamtia moyo, anazidi na kupata tumaini, na hata nimeweza kuongea na yeye. Ile ningetaka kupendekeza ni ya kwamba madereva wakiwa barabarani wakuwe waangalifu, ni kwa sababu hizi ajali za watoto wa shule zimekuwa nyingi. Ng'anyo mar lakteche ikoni en achiel kuom gigo mane ong'uko chenro mag thieth gino mane omiyo ter moko kuomgi e boma ma Nairobi. Mimi ningependa sana kuuliza serikali ya kitaifa itusaidie ili tuweze kuweka ile tunaita trauma center hapa Moi County Referral Hospital. Maana mmeona hiki chumba chetu cha emergency ni kidogo. Tungekuwa na proper trauma center ingeshughulikia hawa wanafunzi vizuri zaidi kuliko vile tumewashughulikia hapa katika hii A&E department yetu. It's high time the government considered to build a dual carriage from, Nairobi to Mombasa. It will really help reduce such kind of accidents. Yeah. I would just love to urge the drivers to be a little bit more careful, especially carrying a large number of people. Yeah, you will be considerate of the people in the car. Even if you're in a hurry, you try to be careful. Yeah, especially when it's raining. George Aoko, Ramogi TV, Taita Taveta.